kweth jotelo maketo sirkal tesre kotele gi Rigathi Gachagua osemo jo ohala magikomba ni kiki dargi e chirono. Kweth jo siasa go kwedo okang' ma sirkal daro jo ohala kendo muko kuondegi mag ohala. Gachagua wacho ni ochich ni nitiere kweth moko mageto yako lowo e chirono. Giwacho ma ilimbe magetime chiro e odiechieng' mar adek nyaka nyocha chak muko bath chirono. Magi Gachagua wacho ni kata kamano sirkal to kod tend chirono nyocha oseloso e wachno kendo yango ni en okang' marita luora mar aora ma Nairobi kendo gero chirono e yo manyasani. Hii hapa ni court order kusema watu wakikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma. Tukitafuta serikali tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala? Tumekuja Gikomba leo kuambia Bwana Ruto Kasongo na serikali yake. Wao wanasema mnyonge hana haki. Ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge yako na nini? Haki.